Kinde giki makoro dong' mana ndalo 13 kende to giko mar walo jalno makoro biro chung' kaka jalupo jatend piny Kenya mabiro bedo kochopo yiero maduong' mabiro. Jokanyo mag Azimio One Kenya po nitiere kod chiedh nade makagi kata e manyo jalno makoro biro bedo running mate mar jatende duond bura mar ODM migosi Raila Odinga mabende biro fadho bandera mar Azimio One Kenya e manyo komo jatend piny Kenya kochopo yiero maduong' mabiro. To kata kamano odiochieng' manyoro jokanyo mag Azimio mabende kata aput noero matin mabende ne oyangi kaka aput mabiro manyo jalno makoro biro bedo jalupo migosi Raila Odinga ne oyango ni giikore mar timo kata mar dayo dhog jogo eko mabende ne wale manyalo bedo kaka jalupne. Aput noero mabende biro konyo e walo jalno makoro biro bedo jalup jatend piny Kenya kochopo yiero maduong' mabiro. Mano ma biro bedo jalupo moluor migosi Raila Odinga mabende biro fadho bandera mar Azimio One Kenya e ng'we laro kom jatend piny Kenya kochopo yiero maduong' mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 higa ni. Kotenegi kod Mikai Elizabeth Manyo kod Paul Mwangi mabende koro jogo eko biro bedo kaka jagoro kod jalno makoro biro chiwo rieko mopogore opogore. Kakoro dong' mana ndalo 14 to giko mar chwalo jogo eko mabende biro bedo running mates mag jogo eko makoro lap dhog jurni ne manyo kom ma jatend piny Kenya kochopo yiero maduong' mabiro. To kata kamano to bagni kod digni po nitiere timo welo makamano. Ka odiochieng' makawuono jotelo manie riwruok mag Azimio la Umoja Wane Kenya kotenegi kod migosi Junet Mohamed ne oyango ni aput mabende ne giketo mar ji 7 nitiere kod ikruok moromo mar chako dayo dhog ji 8 mane wale kaka jogo eko makoro nyalo bedo jalup ogai mar ODM migosi Raila Odinga. This is a press statement from my committee, and it reads this way. The Committee of the Eminent Persons constituted by the presidential candidate of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance, His Excellency Amolo Odinga, in consultation with the Party Coalition Council, to assist the presidential candidate to validate and recommend a suitable person for nomination as the party's deputy president, held its inaugural meeting this morning, this 4th day of May 2022. The committee is comprised of the following persons who are here, their names being, when I say the name, you lift your hand, please. Bishop Peter Njenga, Archbishop Zacharias Okoth, Senator Enoch Kio Wambua, Michael Orwa, and myself, Dr. Noah Wekesa, Sheikh Mohammed Khalifa, Mrs. Beatrice Askulboy, Ms. Elizabeth Mayo is the secretary to the committee, and Paul Mwangi is the legal advisor. The members unanimously elected me, Noah Wekesa, as the chairperson of the committee, and under the chairmanship made the following resolutions. 1. The committee shall only consider candidates who are members of the constituent party, members of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Number 2, the committee requests any constituent party, members of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance, that wishes to nominate any person for consideration as a candidate for the position of Deputy President of the Coalition to submit the name of such a person by close of business tomorrow, Thursday, on 5th April 2022. 3. The committee will avail
opportunities to any candidate who wishes to make any presentation to the members of this committee a chance to do so. All correspondence to the committee should be made to the secretary through running mate at azimio.ke. And that is the end of the statement. And I want to thank you for coming to receive this information. Thank you. Lolwe TV, Elizabeth Otieno.